Esachego nyakora mgajwang josiasa mag duond bura mar ODM odhi nyime gi kwedo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Kaluo. Ik mar wuon spika ma Kisumu Elisha Oraro, jotelo go bende olos ewi mbi mar ODM e gwenge ma Kaluo kapod giramo ni ODM ongirore kato bedo ni moko kuom gi to nitiere koto ewi kaka itawo chenrono mag ODM. James Okoth nigileno kwa e kaunti ma Kisumu. Ne en nyasi ik mar jaduong' John Oukotwea mane en wuon spika ma Kisumu Elisha Oraro. Kata kamano, weche siasa nogoyo thach bang' kweth jotend ODM soko wang' jatend piny William Ruto ewi limbe mare ma Kaluo kendo chayo wuoth mare mar yango weche dongruok e counties mopogore e alwora ma Nyanza. Ruto, stop lying to us. You cannot come here to say you want to open projects that are supposed to be opened by the county government. County governments, that is the governors. You go around with our governors to open projects that the governors and the MCAs are supposed to open. There's no project that you're saying you want to open here. And the rest of those projects were done by none other than Uhuru Kenyatta with Raila during the handshake. Out of the discussion here and the address of the members of parliament that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. So if you ask me to assess the development tour of the president in Kisumu County, 0. Jotelo mar UDA biro turwaka. Kondren weche mag development. Tumalo ponde ya ponda. Gimokeleka and spreading tentacles mag party mare. There is nothing, not even one, that has been brought to us as a result of parliamentary budget making. Kata obedo ni jotend siasa e kweth jo Kenya kwanza to onyonore ni limbe Ruto e alwora ma Nyanza en mano mar dongruok, kweth jo Azimio bende onyonore ni limbe mar ndalo ang'wen mar jatend piny en mano mar siasa, e kinde ma bende gisiemo moko kuom chenro ma jatend piny Kenya oseyango e limbe mare, kagiwacho ni thothgi gin mago mane oseyangi e kinde handshake. I ask Mr. President to address the issue of Koru Soin multipurpose dam. Mamio Pituro Nyando and the Lake Basin for all this time. There was 25 billion for that project. His government removed the budget, and the window dressing of yesterday does not meet what we had expected out of him. So when you come to Kisumu and you fail to mention about Moroni Mamboleo Road, and you fail to mention Koru Soin Dam, then what has brought you to Kisumu? E kinde no bende negi kawo thuolo mar siemo moko kuom jokanyo mag ODM kagiwacho ni wuondore ni gin jokanyo to gibadhore e duond buche mamoko. Speaker kwayi gi muolo. Akwayi gi muolo kendo ok nayanyo ng'ato. Tawacho niya, Deputy Governor, we need to clean our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. Wawuondo jakom, but we are not loyal. Wamende ni masamo jiendo biro gi pesa, pod wadwani waluwe. We are not loyal. And as a NEC member, adwa kwayo ni mondo wa clean our house. Pogruok koro mienjo e kind jotend siasa ma Kaluo ka moko kuomgi matiyo machiegni gi piny owacho wacho ni limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza en mano mar dongruok, ka mago motenore korka Azimio to wacho ni limbego gin mana mago mag siasa, e kinde ma ODM bende pod oramo ni pod en gi mbi e alwora ni. James Okoth, Ramogi.